Kaunti ma Bomet komako rekod duol ma ochune kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ka gigeto loso yore mag chenro makare manyalo konyo kedo kod mibadhi e kind jotije mag sirikand kaunti no ka giloso e kinde romo mar odiechienge ariyo mar tiegruok e magawa moro ma Kericho. Mabende okelo kanyakla apisas madongo mag sirikal mar kaunti ma Bomet kod jotatije e gwenge mag kata jotije mar EACC e gwenge ma milambo mar Okak Godfrey Oyugi kod gavana ma Bomet Hilary Barchok gimedo siro riwruok ma kamano ka wacho ni mano biro keto ler e tije mag jotich mag kaunti no kod luor malongo e kind jotich mag piny owacho. Na tumeenda kaunti karibu zote, tumewahimisha wa form hizi committees za prevent corruption and tatu zimesha form hizi committees. Ile imebaki sasa tunataka tuende to sensitize ni county ya Narok. They're also in the process of putting logistics in order so that you can go there and have them sensitized on how to go about this prevention mandate of the county prevention committee. When we talk of EACC, what comes to the mind of most of our people is that they're coming to arrest. They are looking for corrupt people and so forth within the government, in the national or the county governments. But I think their mandate extends beyond that, and we have a responsibility. We also have a duty as officers that have been employed by the government to act on the immediate environment and ensure that there are no corruptions in their office.